Ruto mako chung' motegno ni chenro ma osundo mar gero udi mane onge oyweyo biro konyo oganda jo-Kenya. Ruto molos e kanisa mar ACK Bahati e lemo ma e lamo mar Jumapil owacho ni kar odoko ni ji moko kwedo chenrono, gikone to adieri mar ber mare biro neno. Katika hii harakati ya kujenga tutakuwa na watu wengi ambao hawaoni mahali tunaenda, lakini baadaye watakuja kuelewa where we are going. I have absolutely no issue with whatever is being said left, right and center. My focus is to make sure that we change our country. And I am very clear, my brother Bishop, in my mind. Mungu hajanijalia niwe rais wa Kenya ati kujaza nafasi ya mtu kuitwa rais ama ati ndio nipate mshahara, nipate kazi. Hapana. Mungu amenipatia hii nafasi nibadilishe Kenya. And I intend to do it. And I know it is not going to be easy, but by God's grace, we are going to change this country for the better. E kindeni ma sirikal